Timfros Okinda, Ramogi TV. Chenro e od bura ma Busia nochung' tok ywaruok bede kind Karan kod jalupne ka jotije bedo agihum kendo gihinyore ewi deko mar osachgi. Karan mar od bura no Alan Makuba mane odok e apisi giko higa mokalo kaluwore kod ng'eto mado ywak ni ne en gi pek tayo tijene ni mar pok oduok ni gige tich gi jalupne Gabriel Erambo ma bende ochung' ne omenda e od bura no. MCS wacho ni ywaruok e kind apisa ariyogo osemono chenro mag dhi nyime makare kamoting'o deko mar osachgi kanyakla kod chudo mamoko mochuno ming'ado e osara. MCS go koro dwaro mondo mi oluong romo mane ochwal nyime mar keto winjruok e kind jotelogo. I want to request the clerk and our honorable speaker that we are requesting for the meeting to be held as earlier as possible next week. If it is late Monday, if the worst goes to the worst, let us have a meeting on Tuesday so that we are able to dispense of these issues and run assembly the way it has been in the previous years. Remit statutory deduction amounting to 440, which is spending for 14 months. Kama staff wanalipa 13,000 na wajarimit 13 months while the assembly ina receive gross salary ya huyu staff. Mkiangalia dalili hapa kwa assembly hakuna maisha kabisa. Wafanyikazi, the morale is low. Unajua uwezi kwa unafanya kazi alafu mwajiri anakata pesa zako, unaweka kama hisa nini na azipelekwi mahali inatakikana. Elupo gai marubila iri laga to siemo jo siasa pacho kae wetio ge chude